Jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro oseyo jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ewi weche njore mag siasa mamedore e pacho kae ka okoni Murkomen nyaka kaw ting' kaka jatend migawo mar neno ni othir njorego. Okoni Murkomen ok onyiso chia mar telo kuom kwero migawono kuom kwero e migawono mano ka oluwo ni sirkal nyaka koro kaw ting' ma owinjore e neno ni arita obedo kare pacho ka. Waziri wa usalama Wakenya hawataki hiyo upuzi ya kuambiwa maneno haina maana. Wakenya hawataki mambo ya violence katika mikutano ya kisiasa, na sisi kama watu wa Murang'a tunaonyesha Kenya mzima that we are tolerant. Tunapea kila mtu mwenye, every person an opportunity, anakuja anaongea na watu bila furugu. Ile vurugu tuliona pale Homa Bay, hatuwezi itikia nchi ya Kenya ipelekwe na njia hiyo. Na kama kuna mtu ambaye anajifikiria ni kiongozi na ako wizara ya usalama, anafaa kuwa anaongea akiwa nje kama amejiuzulu, kwa sababu ameshindwa na kazi.